Mano Nyakwaromogi komedo kete Ramogi TV en mor marwa mar kelo ni weche manyien mag migago e thuoloni kamokwongo thuond weche. Ating'o makaka teru taon jowadwa tadhi auso tadhi adiya ema puonjogo nyathina nyaka dakika mogik jowadwa ka koro gik monego nyathi dhi konya to koro nyathi ringo weya yawa. Familia moro e gweng' ma Kopiyo, Homa Bay County ywago wuodgi ma en obila manyo jo maundu ochielo gi magina monego karito container mar penj. Hatuwezi toa saa kumi usiku kesha imeisha watoto waende, lazima watoto wabaki kwa sababu for security purpose. Jodolo ma kanisa mag Zion Fire Anointing Ministries mantiere Mombasa odagi gi weche matudo kanisa noero gi puonj magalagala. Kama unajua uko na bunduki ambayo ni haramu, tafadhali isalimishe kwa kituo ambacho kiko karibu. Komishona mar Nyanza ogolo siem ne jogo mani kod bunde ataro machik e tong' mar Nyanza gi pinje mamoko. Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jaod bura ma Oriri Mak Nyamita okwayo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna mondo we chuno pache ne jo ODM kowacho ni jo ODM biro bedo sirikand William Ruto ma onge ng'itni. Nyamita owacho ni Sifuna ni ka ok omor gi duond bura mar ODM to nyalo wuok mondo odhi e duond bura machielo. That you might have your divergent views, but as things stand, please keep it to yourself, because we don't have any other option. We are not joining the other team. We are in this broad-based government till the end. So you better get used to it. If you still think that a few of us who believed in Baba want some support from us. Otherwise, you are also free to join the other wing and continue to sell their gospel. To kata wari ka jonduka mano. Wadwa ni mundu wagol bwa the best. Hey South Akwaka, Jibro Lara, ugolo ngama the best. Mabro represent interest maru kaka jo South Akwaka. Jo awendo, bro Lara ya wendo ka magi gol the best. Manyalo for timo aspirations magi kaka jo awendo. Moko kuom jotelo ma Kisumu kwayo jokanyo manie duond bura mar ODM mondo obed gi kwe ka giwacho ni pogruok ema biro nego duond burano. Kotelnegi kod jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, jotelogo olero nigi ka giwacho ni mondo mi dongruok obedi e ODM, jokanyo mag ODM owinjo riwre kendo giwach dhok achiel. E wi mano gilero ni jokanyo mag ODM mondo ochiw sir ne Dr. Oburu Oginga kaka ogai manyien mar chamano. ODM has been a very, very strong party right from 2007. In all the coalitions, we have been the majority. In fact, we have always produced the presidential candidate. And so we are going for nothing short of that in 2027, either separately or jointly with other like-minded coalitions or parties where ODM must play in the majority. Kwayo leaders mawa mag ODM ni sama kuro choponi giwuogi dhok achiel kochakore party leader kendo gelugi ma party leader wacho mondo kik wabed gi wich kuot. Samoro kwaneno leaders wakuo to moro wacho kama moro wacho kama. Raila Amolo Odinga no wacho maber ni owewa broad-based government nyaka 2027. To kendo no wacho ni kochopo 2027 to party biro bedo through structures mag party to wabro decide kumwa dhe. Gie thuolo ni wadhi achiel kachiel nyaka e alap ma Raila Odinga e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich nitiere kono kendo nyalo nyisowa gima timore kono. Ali Abich nyalo nyisowa ni to ang'o madhi nyime e alap ma Raila Odinga Homa Bay gie thuolo ni? Erokamano Nyaka Black, mana kaka ineno pich ni
makawuono county ma Homa Bay kandi ne obago chendo mar yuago kata paro ogai mar ODM Raila Odinga ne ochawe tonge mane kendo en chendo ma ochan kod jokanyo mag duond bura mar ODM mawuok e county ma Homa Bay kandi kendo kanyalo neno picha achiel kachiel Milton en ni jo ODM mawuok e konde te manitiere kuonde chung'ute buche aboro manitie county ni ma Homa Bay kandi ne ochako molo e lap tuke mar Raila Odinga kandi saa 1 okinyi kendo nitie kata moko mane obiro gotieno ka giikore ne nyasi mar odiochieng' makawuono mar paro kata yuago mane en Prime Minister mar piny Kenya mosenindo Raila Odinga kendo anyalo wacho ni jo ODM kata oganda johera mag ODM owuok e kuonde mopogore county ma Homa Bay kandi kendo kaka nyalo neno picha achiel kachiel en ni alap tuke mar Raila Odinga Stadium kandi opong' gi ogudu mar orange kendo gi lewni ma nyiso luoro makende bang' nindo mar ogai mar ODM Raila Odinga. Milton mopogore kod johera mag ODM bende alap tuke kandi waneno koyuore kod jotend dinde ma opogore mawuok e county nyendi ma Homa Bay kandi ka iparo ni mopogore kod paro Raila Odinga bende en chenro mar alam makende bang' tho mar mosenindo Raila Odinga kendo waneno ka jotend dinde mopogore mawuok e dinde mopogore e county ma Homa Bay kandi bende omolo kandi kendo obiro chuo wang'gi kata biro keto nyasi mar alam makende e kinde ma oganda jo Homa Bay ochokore e lap tuke ma Raila Odinga kandi mar paro mosenindo Raila Odinga. Milton gima nyalo wacho en ni jotend duond bura mar ODM kaachiel kod jotelo mopogore kamoting'o josiasa kamoting'o jood bura MCS kaachiel kod jotelo manie ngadhu mopogore e county ma Homa Bay kandi kod counties mamoko sasa kwa sani biro donjo e lap tuke kandi mondo mi koro chendo chakre ayanga mar yuago kendo paro mosenindo Raila Odinga mane en Prime Minister machon mar piny Kenya kendo ogai mar duond bura mar ODM ka en nyasi mibiro tele kod jakom duond bura mar ODM e Kenya mangima ma bende en gavana mar county ma Homa Bay kane Gladys Wanga kod moko kuom jodito mopogore mabiro neno to gin kit welo mage kata jo ODM mage mabiro yuoro kandi to wageno ni chendo makama ni biro yuore kod jo kanyo mag duond bura mar ODM kaachiel kod jotelo mopogore mawuok e counties mopogore kaluwo kaachiel kod counties mamoko ma bende biro riwore kod jopiny kaendi e nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga ma obagi e county ma Homa Bay ka odiochieng' ma kawuono. Milton weche osewuok chien kaendi ni tang'o momiyo iparo county ma Homa Bay bago nyasi ma kamano endo ka nitie kata joma ne ketho dhogi e yore mag tudruok mag mbui ni samoro omenda ma county ema nitiyogo kata ne ok tigo e yo makare ka alure gi nyasi ma jomoko ne wacho ni ne ok owinjore bed gi sani to inyalo paro odiochieng' manyocha ne jokombe mag duond bura mag ODM kuonde chung'ute buche mopogore ma Homa Bay kandi ne wuok motegno ka giwacho ni gin kaka jokombe mag ODM kochakore tesende mag luto ombulu nyaka e country level ne gibedo piny mar neno ni gimi jo Homa Bay mane okudho thuolo mar dhi kang'o ka Jaramogi kata opoda kama ne time nyasi mar Raila Odinga nobed kod thuolo mar gin bende chopo kandi mondo giku kod jo Kenya mangima e kinde ma pod iwago mosenindo Raila Odinga. Koro pod wago tach kandi Milton kendo wageno ni jotelo biro molo kachiel mondo nyiso ni to ang'o momiyo gibago nyasi ma kawuono to gin ote mane mabiro wuok ahinya to motenore kod siasa ma duond bura mar ODM to chutho bang' ka koro ogai mar ODM Raila Odinga osewuok e piny kaendi gibiro nyiso ni to gin kaka jo ODM okenge mage ma gin go maneno ni duond bura mar ODM omedo bedo motegno e county ma Homa Bay kandi e county ma Kaluo kaachiel kod e counties mamoko ma bende duond bura mar ODM nitie kod tiende. Milton. Erokamano ahinya Ali Abich, ayudi maber mokalo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wageno ni biro medo fuaronwa matimore kono ma bende wabiro yudo e weche manyien mabiro. Mano ne Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay konyisowa kaka nyasi mar rapar mar Raila Odinga timore e gwenge ma Homa Bay e alap mar Raila Odinga Stadium odiochieng' eri ma kawuono. Komishona mar gwenge ma Nyanza Flora Morowa ogolo siem ne jogo manigi bunde ma ok opuodhi alworano. Kanoloso e gweng' ma Kegonga, Morowa nowacho ni sirikal timo duto maneno ni onge nek mawuok bende e bunde ma jopiny tiyo godo aoyaye. Ni jambo la kusikitisha kwamba kuna bunduki ambazo zimekuwa zikitembea hapa na kutishia watu. Very sad. Lakini vile ambavyo mumeahidiwa na county commissioner, tumeongea na hata leo tumefanya mkutano kwa ofisi yake asubuhi, na tumekubaliana ya kwamba hizo bunduki zote lazima, na ninarudia, lazima tuzikusanye
hakuna raia ambaye anakubaliwa kubeba bunduki bila kibali. Na ninataka kusema hapa kwamba kama unajua uko na bunduki haramu, kama unajua uko na bunduki ambayo ni haramu, tafadhali isalimishe kwa kituo ambacho kiko karibu. Ni wakazi wa Kuria East. Na huyu assistant chief alikuwa akifanya kazi Kuria East. Sasa yeye hii familia inamlilia. Nampigia masimu sio mara moja sio mara mbili. Ikiuliza vyombo vya usalama, vyombo vya uchunguzi, vyombo vya CID vimefika wapi na wapi washukiwa ambao wameshikwa ili kuleta haki katika familia hii. Nilipoteza mtoto wangu tarehe 10 mwezi wa 8. Na kwa uchungu mtoto wangu alipiwa marisasi 8. Na serikali haijachukua chukumu mpaka saa hizi. Enyewe mwanangu aliuawa kwa marisasi, kupigwa marisasi. Na mpaka sasa hivi serikali haijachukua hatua ya kushika hiyo bunduki ama kupata hiyo bunduki iliyomuua mtoto wangu. Ila nadai haki ya mtoto wangu. Midhiero mar yudo obok mag lowo kod arita familia kaka janyuol achiel en gino mosethiro thoth mar miere pacho ka. Kuom mano, mon liete ka jung'od bura mar Arieda kod Bondo koro biro kanyakla e bwo mabul mar Nyogaya Jewels mar kedo ne ratichgi kendo jiwore e yor ohala kod pur. Watudore achiel gi jafwambo marwa Steve Biko e gwenge ma Obaga e ka jung'od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya moyuore nyasi makelo kanyakla mon liete mahewo 1,600 e kauntono gi thoro mar wach e jiwo weche mag riwruok e kindgi. Erokamano ahinya Milton, abiro nyachiel kachiel kowuok e gweng'ni eri ma Obaga mayudore e kar chung' bura ni eri mar Arieda kama odiochieng' ma kawuono grubego eko mag mond liete maromo 29 owuok kendo obiro romo kaendi e skund primary ni eri ma Obaga ka bende gin mond lietego eko ma owuok kuonde mopogore opogore ka gin kod lek mopogore opogore e grubegi eki ka moko timo ohala, moko to bende nie pur. Ka bende odiochieng' ma kawuono ne Milton mine gi eki kata mana wakeini gi eki oriwre kaachiel kod mago eko mawuok e piny kata e kaunti no ero ma Turkana. Kachiel adhi tudra kodgi mondo mi gipimna to gin midhiero mage magikale kaka mond liete ahinya to e kinde no ero makoro gisepogore kod wuon peregi to ang'o mamiyo gi mijing'o mar dhi nyime e grube mopogore opogore ma gintie gi eki. Koro mana kachiel an ichak gi nyingi tifulna ni to iwuok e grup mane mar mond liete kaeri to gin midhiero mage ma ukale to ang'o mamiyo mijing'o mar dhi nyime e grube go eko. Kaka wan mond ruoth nikech nitiere kaka yuochewa ka chuo osetho to nitie kaka yuochewa ok ohero mondo ruodhi gimayo gigegi gikawo lopegi to ok gi kata konyo puonjo nyathi mane owegi go bende gionge go giwacho ni gibiro konyo to ok ginyal. Mano emomiyo ne wariwore mondo mi ng'ato ka ng'ato konyo wadgi kod paro mondo ka wayudo pesa kata e kinde ma wariwore no wayud kaka wapuonjo nyithindo. Grubni endi wayude health nono, wayude thieth nono kendo ikelonwa thieth nono ma mond ruoth ithiedho kolure kod grup kaka wasebedo kwa riwore mwayudo kaka wanyalo konyre kod gi koni nikech bang' kane chuo osetho jomoko nowegi tuoche ma kaka ginyalo timo onge. At the same time ineno ka gichandore kon gi koni ng'ama konyo gi onge ng'ama dwano konyi. Koro kano wayudo ka grubni nyalo konyowa, grubni osekonyowa e yor thieth. Mara ni mond ruodhi duto mane Kenya kata mane Nyanza kata man Bondo gi Siaya, mond ruodhi duto mondo miyo many foundation kata group ma ginyalo donje moluongo nying gi kaka mond liete. Akwayo ja sirikal gisebedo ka mond liete wigi wilgo miluongo ni mond ruodhi nikech sani ok wayieno luongwa ni mond liete nikech liel ok nyal kendo ng'ato. Wan mond ruoth. To wakwayo sirikal no yie mondo parga mond ruoth nikech osiko kokonyo ji to mond ruoth to wigi wilgo. To mon gi kale yore matek maka ok mana Nyasaye machuor gi magiluongo ni ruothno to ok ginyalo. Tamedo kwayo nyaka mine mapok odonjo e grube mondo girang grube ma ginyalo betie nikech Nyogaya to sani osewuok dil kod mond ruoth kendo wayaro bandu ok bedo within Bondo gi Arieda kende nikech wawuok mondo wakonyre wamakre lwetwa kaka mond ruoth
mondo chi ruoth kik nere ka ng'at moro kaka nithirowa chon. Osebed kithirowa ma kata ka in e dala ka chuori otho to kichal kaka dhano. Koro sani nyo warangore nikech mond liete osebedo ka dong chien, iyudo kipogo kothe ni kuonde mamoko ipuro negi ka tingni mag kaunti nitie to wan to wewa chien. Koro gi kanyo nyo wayudo ng'at moyie mako badwa, moyie bedo chuor ruoth, moyie bedo chuor mond ruoth. Manyo mako badwa. Gi sani ka urango kanyo unyalo neno ka wan gi tinga mar pi. Kichako rango kanyo inyalo neno ka wan gi tinga mar pur. Manyiso ni koro sani ok wabiro nindo kech. Wabiro puro kendo wabiro yudo nyithindwa ok biro bedo ka dawe dhoudi. Nikech okaw ni mond ruoth gin jogo ma nyithindegi kwecho tiyo ne ji eka mondo giyud kaka ginyalo konyre. Kamano ahinya Milton, mana kaka iwinjo no ero, mano e ywak mar mond liete makoro kawuono chokore e gweng'ni ere ma Obaga e kaunti ni ere ma Siaya. Ka bende romo ma kama eri okelo kanyakla mond liete maromo 1,600. Kwayo margi maduong' en mano mondo mi piny owacho onyal manyo yorego eko mag nyuandogi kendo miyogi kony e kindegi eki ma koro piny owacho dhi nyime gi chenrogo eko mar jiwo ji e bwo empowerment program madhi nyime. Ka ok kamano pod wamedo goyo tach kaendi Milton, kendo wabiro yudo mago eko matimre achiel achiel kaendi moloyo to maluwore kod mond lietegi eki. Ka ok kamano kionge penjo taduoke achiel kachiel nyaka e studio. Erokamano ahinya Steve Biko ka intiere e kaunti ma Siaya kuom lipot ma jaberno. Ka wadhi nyime en ni gavana ma Migori Ochilo Ayacko okone jotend ODM mondo were kod nyiso dwaro mamoko manyien kuom jatend piny William Ruto mopogore kod mane giwinjore kod mosenindo Raila Odinga. Ochilo mane wuoyo e kinde mane ochiwo ler kotenore kod nyasi mar paro mosenindo Raila Odinga mibago e kaunti ma Migori odiechieng' makiny e alap ma Sony Green Stadium Awendo, wacho ni tend ODM onego ket e maino e tego duond burano ero. Mar 11 higani wabro bedo gi thuolo makende kaka jo Migori County ma wabro timo lemo kendo rapar mar jatendwa manyocho wewa Raila Odinga. Watimo kamano nikech jogo duto mang'eny e Migori County ne ok oyudo kinde mondo wachop Nyayo Stadium kama ne olemne, mondo wachop Kasarani kama ne ringre, mondo wachop Kisumo e stadium ma Kisumo kama ne one ringre, kata chopo e iko mare e Bondo Kang'o ka Jaramogi. Erokamano nyakwa Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Mor kodi Valerie Atieno ka intiere Mombasa iwacho ni inenowa maber kendo Ramogi kelo ni weche manyien e yo makare. Chaka yudo ote mamoko kaeri. Jo Odundo mtukubwa size ndogo mar Kariobangi North Market iwacho ni ungi Rose Nyago Bado gi Mako Yola. Mano Jo Odundo mtukubwa size ndogo mar Kariobangi Market. Machielo bende en Grace Apudo kod japuonj Eli Apudo ka gintie Kabondo. Giyudo news e yo makare kendo gin gi jo Kristo duto ma Emmanuel Center ACK. Wadhi e yweyo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Radio Citizen ikishirikiana na Mulembe FM, Sulu FM, Vuka FM na View Sasa tunazuru eneo la magharibi mwa Kenya kwenye roadshow moto ya Jipange na View Sasa mashinani. Ni kuanzia Jumatano tarehe 5 hadi Jumamosi tarehe 8 mwezi huu wa Novemba. Jipange ushinde na View Sasa. Ni burudani pamoja na nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa. Tuna 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Msafara unaanza tarehe 5 kule Gambogi na kuelekea Majengo, Mbale, Chavakali, Sigalagala, Haega, Lurambi, Kambi ya Mwanza, Malava, Butali na kumalizia Matete. Tutakuwa na Munai, Machoka, QT na Atea kutoka Radio Citizen, Dr. Tunde, Samuel Kisondio na Brian Kaitano kutoka Sulu FM, Shifa Longo, Kevin Nandwa na Pamela Kadima kutoka Mulembe FM na Margaret Asaba, Bruce Kanzika na Vanoti Sendi kutoka Vuka FM, bila kusahau Mukaya Junior kutoka View Sasa. Burudani ni kutoka kwa A Boy From Lubao, Emmanuel Musindi, Mika Wanyenje, Opeta Musungu, Vincent Ongidi na Anko Nico. Tokea tujipange na View Sasa mashinani.
Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach. Sanju Mera Tumeidonge Rajiv Matieni Sanju en Rajiv to Rajiv kendo en Sanju. Aboga bire lek mari taboga dewi pile kapile abiro nyisi hera mak mana ni sani Sanju akwayi ni weya monda dhi. Koro sani onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo reso ngimaniti. Kawuono ni mana dichiel an asechako lalo geno. Ngimaniti ni kama tek to Rajiv bende wuonda. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo bogi maji pange na Viusasa komako rekod kambi Royal Media Services ochopo imbo mar Kenya ka jopiny ma Kakamega gi Vihiga yudo thuolo mar romo kod jolendo mag Radio Citizen gi Mulembe FM e limbe maji pange na Viusasa mochakore imbo mar Kenya. Watudore gi jafwambo marwa Steven Shitera mantiere bogi no maji pange na Viusasa imbo mar Kenya mondo biolenwa. Steven Shitera, labda utueleze mambo yako vipi maeneo ya Kakamega? Erokamano Milton Ochieng Jaka Black. Bila shaka ni msafara mkubwa tu wa Jipange na Viusasa ambao ulianzia katika soko la Gambogi. Msafara ukaingia pale Chavakali na sasa msafara uko uliingia Majengo na sasa msafara uko Mbale. Bila shaka tu ni kuweza kusherehekea na wa mashabiki wakubwa sana wa vituo vya Royal Media Services ikiwemo Sulwe FM, Vuka FM, Mulembe FM na Radio Citizen. Kumbuka tu ni msafara ambao unazunguka Kenya mzima na Ramogi TV pamoja na Ramogi FM itapata fursa hiyo ya kuweza kupeleka msafara huu katika eneo la Luo Nyanza kuweza tukusherehekea na mashabiki wa Viusasa ambao wamekuwa wamekita kwenye kiunzi cha Viusasa kwa miaka 8 sasa, na wanasema kwamba kwa shilingi 50 peke yake unajiunga kwenye Viusasa, unatazama vipindi ambavyo vinakuelimisha, unatazama vipindi ambavyo vinakuburudisha na pia Jaka Black vipindi ambavyo vinakupa elimu ya mambo tofauti tofauti. Na hii leo tuko eneo la Magharibi na tuko na watangazaji wa Radio Citizen, Sulwe, Vuka na Mulembe. Huyu hapa Vincent Atea, aweza tu kutueleza msafara kufikia sasa uko vipi? Kwa hakika tumeanza vizuri. Unajua nimetoka kula mahindi na huko kitembea lazima kule njugu, simsim, mahindi. Tumeanza kusambulia. Tumeanza vizuri Gamboji, tuko Mbale, tunaenda Tavakali. Huu ni msafara wa Jipange na Viusasa. Wananchi wamejitokeza kwa vizuri, kwa wingi tena. Tunaelekea Tavakali, wale wako Sigalagala watungoje, Hayega watungoje, Bungoma, Busia, tatembea kaunti zote. Ujumbe ni Jipange na Viusasa. Yaani unajua Christmas ndio hiyo. Pesa zipo daily.
weekly na grand draw. Kwa hivyo kama tujafika kwenu, tunakuja. Watangazaji wa Radio Citizen, Vuka, Mulembe, Sule, wote wako ndani ya nyumba. Kazi imeanza, zawadi zipo. Asante sana. Bila shaka huyo ni Vincent Atea ambaye anasimamia msafara huu. Niko na Munai Generali, labda atueleze tu, labda Munai, kufikia sasa mambo umeona vipi? Mambo iko sawa, lakini kwanza ukuja Western nasema kwanza unapiga. Alafu kidogo kwanza kama Mahindi kwa umbali. Huku maisha yako poa. Sasa tunakuja na tunajipanga na view sasa. Na mambo ni simple. Ni Disemba, watoto wako kwa nyumba, watoto wanakula. Kwa hivyo kama mzazi, kama kuna simu yako, view sasa ndio yani itakupanga. Kwa hivyo tunasema jipange na view sasa. Watu Western wametukaribisha mzuri sana. Tuko Mbogi yote. Watu nimaliza reka ndio nikamalizia Mahindi. Mambo ni simple. Kila siku 50,000. Kwa wiki nusu mita. Nusu mita kwa wale waelewi ni $500,000. Alafu grand ni 2 million. Mambo ni simple. Enda kwa simu yako, weka 50 bob ndio the lowest. Kumbuka 60 points. Kwa hivyo wewe kama mjanja usiweke 50, weka 500. Points zikuwe kubwa, ingia kwa draw, pita na mita 2, watu kule Mahindi. Why? Bila shaka huyo ni Munai Generali. Nitamalizia tu na mkuu wa vipindi kwenye View sasa, aweze tu kutueleza tu labda mpango huu wote kwenye View sasa unamaanisha nini. Esther, karibu kwenye Ramogi TV, tueleze tu kufikia sasa umeona mambo vipi? Umeridhika ama bado tuongeze mafuta? Tumefurahia kuwa Western Kenya. Kama wanavyojua tulikuwa Meru, Tharaka Nithi, Central, sasa tumekuja Western. Tulianzia Gambogi na tutamalizia, tunaenda Chavakali. In about 30 minutes tuta award weekly winner. Tuna hope your weekly winner wa hii wiki atatoka eneo hili. Lakini hata kufikia sasa tume award about 6 winners kutoka Western Kenya. Tuko na 3 kutoka Bungoma, tuko na 2 kutoka Kakamega na mwingine mmoja kutoka Chavakali. Na wina wetu wa jana ametoka hapa, so Friday tutamuaward pia 50,000 yake. Lakini tumefurahia kuwa Central Kenya, kuwa Western Kenya, na tuna enjoy kukula mahindi, kuku. Lakini we are looking forward to doing this for the next 4 days and awarding as many people as possible, and to just tell our subscribers to continue being our loyal subscribers and continue watching content on View sasa. Wakazi wa Nyanza, wafuasi wa Ramogi wanauliza View sasa inafika Nyanza lini? Tuko njiani, twasija sana. Labda next week ama hiyo wiki nyingine wacheze, waingie kwenye hii promotion ya View sasa. Tunaweza kuja na msafara kuleta hiyo 500,000 ama hata hiyo 2 million. So watu ngoje, hivyo tunakuja. Asante sana. Bila shaka huyo ni Esther, anasimamia vipindi kwenye kiunzi cha View sasa, Jaka Black kutoka eneo hili la Chavakali. Sina la ziada, narudisha moja kwa moja hadi studio zetu za Ramogi jijini Nairobi. Basi usisahau kuniletea simsim na mahindi choma, Shitera. Manone Steven Shitera kae ni wuoth mar View sasa mantiere Imbo ma Kenya, aneno ka bando abula kaachiel kod simsim empango. Haya, gikone to koro jatend kanisa mar Zion Fire Anointing Ministries mantiere Changamwe Mombasa, Elizabeth Kadori, ne onyiedhore kendo kwedo weche matudo kanisa no gitayo chenro mar rocho ratich oganda kod chike matek mag dini. Mairien bang'o bila weyo kod bond ji 27 moting'o mine 7 kod nyithindo 20 mane gimako bang' jukogi ka gininde kanisa no chieng' wuok tich jumani kar saa 1 mar okinyi, kendo chwalo gi nyaka e sendo bila ma Changamwe mar dayo dhogi. Joja oko nigi ler mathoth. Magi gin jokanyo e kanisa mar Zion Ministries mantiere Changamwe Mombasa, mane jowuok oko kendo goyo tach e dhok kanisano bang' meko mar mine 7 kod nyithindo 14 chieng' wuok tich bang' tudo kanisano gi tayo chenro ma oko puodhi. Jatend kanisano Elizabeth Kadori ne wuok oko mar kwedo weche mag obila ni gisebedo ka gigeng'o ne moko kuom jogo mayuoro e alam e kanisano kotuo ni jogo mane oreko juki kanyo ne joni alam mibago otieno midendo ni kesha. Kabaki watu ambayo walikuwa wamebaki watoto, na tungeanza watoto watoke saa 12 saa 11. Kwa hivyo watoto wakalala mpaka watu wakabaki hapa wachache na ushers mpaka saa 1:30. Nikasikia polisi wamekuja hapa kuja kupiga mapicha.
wakaingia wakaanza kuharasi watu na wakaanza kupiga watoto picha na watu walikuwa wanapangusa viti. Na hii ni church ambaye hapa tuwezi acha watoto waende usiku. Hatuwezi toa saa 10 usiku kesha imeisha watoto waende. Lazima watoto wabaki kwa sababu for security purpose. Otuone yuaruok osebedo kindgi kod obila mawuok e tesen machangamwe mantiere mana ong'ala machuok kowuok kama kanisano nitiere. Mbona yeye akisikia kitu aniiti? Mbona achunguzi? Mbona wakija wanakuja kwa matibabu kunyang'anya mic? Mbona kila mara kukibadilishwa ni vita na hii kanisa? 17 years wakibadilishwa lazima waje kwa hii kanisa na vita. Lazima ninyang'anye mic mbele za watu nikiomba. And them is saying someone been buried in this church. There is a child being buried. You want them to show us and to know if it's really. Sisi tuko tayari kuchimba kanisa. They are trying to mud-sling our church. And they are calling our church Shakahola too. That is now the title which is moving around in this area. But our church, we worship the real Jesus Christ of heaven. And our prophetess is an anointed prophetess who is called by God. Moko kuom jokanyo koni gisebedo ka gitayo chenro mag alama e kanisano e thuolo mar higni 17, omiyo obila tudogi gitayo chenro moko puodhgi koni en temo rocho nying-gi. I just want people to be blessed. I'm here to serve God. But hawezi sema hii kanisa ni Shakahola. You show us the proof is a Shakahola. Na yule mtoto amekuwa buried tuonyeshe, na mtoto aliyekonda juzi walivyowachukua watuonyeshe huyo amekonda. No issue, no interviews had been conducted against our client to confirm any form of allegation that has been alleged. That we cannot allow police officers to infringe the right to worship. The freedom of worship is paramount. Just because you are not able to accept what they want as police officers, it cannot be used as a way of harassing the community. Magi ne giwacho seche gi obila koni manyo jotend kanisano mondo mi ondik dhogi e wi chenro magisebedo ka gitayo kanyo. Hali ile tulipata hao mama na watoto ilikuwa ni ya kusikitisha. Manake tulipata hao watoto wadogo pamoja na wamama wote wamelala sakafuni wakiwa wamejifunika mashuka. Sio mambo ya kawaida watu kuwa kanisani Jumatatu asubuhi. Na ningependa kuhimiza wananchi wazingatie masiku rasmi ya huduma ya kanisa kama ni Jumapili au Ijumaa au Jumamosi, na kuzingatia mafunzo ya kanisa zile zinaeleweka za zamani. Watu wajaribu kujiepusha na madhehebu potovu ambazo zinatokezea kila mara kwa wakati wa sasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Duol marango rang'iny mar mwandu e pachoka KEBS komakore kod migawo maketo mwandu, ohala kod kembe obago lalruok gi jopiny mar kawo pachgi e wi paro mar chik mageto loko chik matayo chenro mag rango rang'iny mar mwandu e pachoka. Paro mar chik ni geto timo lokruok ne chikno mosetiyo chakre higa mar 74 mondo mi oti kaluwore gi katiba manyien. Jagoro mar chenro mar kembe Erastus Kateve owacho ni paro mar chikno geto bende keto lwasi maber ne joti gi mwandu kod rito alwora. Our purpose is to make sure that matters trade, matters industry, matters investment, matters meteorology are taken care of. As you are aware, a 50-year-old bill means we have not aligned it also with our 2010 constitution, which we celebrated 15 years in August. We are really encouraging the stakeholders from North Rift region to come and give us their input so that the new bill or the new act which we intend to amend is more effective to protect their interests. Jodak e kachung' bura ma Tinderet e kaunti ma Nandi odhi nyime kod ng'anyo ma gisebedo ka gibago kuom ndalo 7 ka gisundo piny owacho mondo okonygi e manyo Shadrack Maritim manyiche nosenyiso dwaro mar komod bura ma kono mande ne olal apoya. Maritim ma bende ong'ere gi nying mar Captain nolal tarik 2 dwe mar 10
kanodhi orako maringo e okinyi e kaunti ma Eldoret. Chenro duto ochung' e gweng' ma Mumon ma bende en dalagi maritim, kendo gikwayo jotend piny William Ruto kod jatend arita Kipchumba Murkomen mondo kas chenro mar menyo kod timo nonro. Rakruok ne obedo e kind jopiny kod obila mano ochuno mondo mi oti gi iro malungo wang' mar keyo jong'anyo. Kwanza life yake iko in danger, lakini hakuna authority wako. So as we speak right now, ni wiki moja imeisha. Hatujui penye mfuasi wetu wako. Kwa wenye wajui Shadrack ni aspirant wetu. MP mtarajiwa 2027. Ambaye tunampenda kwa dhati, ndio maana tumeacha kazi zetu wote tukuja hapa tujumuike na nyinyi. Ni aibu sana kwa sisi kupambania haki yetu na sisi kupigwa tear gas. Tinderet hapa hatujaifanya maandamano against serikali, hatujaifanya maandamano ya kuharibu mali ya watu, lakini sasa leo tumekuja tumepigwa tear gas na kwa kuna kitu tumefanya makosa, tunang'ang'ania haki ya mwenzetu. Kumbuka mnamo Januari tarehe 29 Captain alienda akarecord statement pale Songo police station. Na hatujawahi jua hii kesi ilifika wapi. Mpaka juzi alipotea, mpaka hatujui mahali aliko. He was threatened several times by somebody who is in the government officials, lakini hatujui hiyo kesi ilifika wapi. So tunauliza nyinyi kama serikali, munaanza kuturushia tear gas, and yet we are demanding our justice. We are peaceful. Hatujaanza kukoroga vitu ya watu. E chenro mar ng'e gwenge kawuono warango nying gweng' ma Lolwe mayudore e kaunti ma Kisumo. Sigand Lolwe chalo nade? Millicent Adhiambo miyowa ler ewi wachno. Nyakwaramogi Ajuang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani pod wago mana tach e kaunti ma Kisumu, ka bende pod waluorore e sub kaunti ma Seme kaka wuono kalapapla marwa ofuyo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Lolwe. Ka isewinjo kata iselimo gweng', chiro kata center mong'ere ni Lolwe, ang'o mabire pachi? Nyakwaramogi mana kamano kaka pile wago mbaka mokwongo kod jodak kachiel kod johala mawuok e alworani ma Lolwe. Ginyiswa pachgi ni ginto ang'o momiyo giparo ni gweng'ni kata chironi kata sentani ne ochak ni Lolwe. Kadongo kaneno Lolwe kaeni, ne nitie Lolwe moro mar bas ma Jokoginga. Ne kadho kaka gokinyi koa Bodi, nondoga Bodi to dhi Kisumo. To kosedhi Kisumo to chako duogo kar kaeni saa 10 godhiambo. Koro miyo kaeni no mi nying mar Lolwe. Ka nitie jaduong' mo bende mane bet wiye owilore, noa yo Kagai koni. Noyuok e chiro kata kano biro ko kebe kogoyo to mor gi dhoge kowacho ni Lolwe, Lolwe, duke Lolwe, duke Lolwe. Lolwe ka kwara monyalo chwara mnochiwo lobni. Kane ji dhi Kombewa bor gi Bodi. Iwinjo maber. To kane ji dhi Kombewa to Kombewa ne bor ne mine. Koro jadongo no paro ni mondo wakaw gimoro waket kam ni chiro. Tok no en Lolwe. Nyinge iluongo ni Bop. To Lolwe gimom okaw Lolwe. Momiyo Lolwe kuro wuok malo. Ne nitie mtoka moro ka bas niluongo ni mtoka Ochola Kang'ano. Jakombija. Noro chung ka ndarani. Koro sama ji dhi town, yawa mtoka Lolwe dhi timo nade? Dhi yombowa. Koro Lolwe ne mono wuok manyingo tugre ni Lolwe. Wan wawang'o yepo yudo ni iluonge ni Lolwe. Do ni chien kujojo nwawinjo nying moro ni mano chake ni Bop. Koro Bop no noduogo tho kalore gi nying modogo biro ni Lolwe no. Anatin. Koro kanyal ng'eyo nonro mar Lolwe kabisa. Ayudo mana ni iluonge ni Lolwe. Ne jodongo madongo kata geche moko nitie mane kalo ka. Ne gari moro ne luongre ni Lolwe. Gach Jokoginga Odinga. Koro gari ni kwerewa opimonwa. Ni ene mano chung' e stage makani. To koro iluongo ka ni Lolwe. Koro Lolwe stage. Joma ni nanga biro ni wadhi idho gari Lolwe. Mana kamano Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore wi kaka johala kachiel kod jogweng' oselieko koteneno kod gima giparo ewi nono mar nying gweng'ni kata chiro kata sentani mong'ere ni Lolwe. We koro wawinja nena adieri motenore kod kuku mar wach ewi gima ne omiyo ne ochak kae ni Lolwe, to here kaka nochakore. Chon kapod ne kwachako kawabiro Lolwe ka
ne wan gi chiro mana ma Kombewa gi Bodi magi kuonde mane ji dhiye. Bang'e ne wan kod chief moro mane osenindo, Paramount Chief Melkisedek nindo ni eri ne gitiyo kod owuor wuon oidho. Koro ka eri nok bende niluonge ni Lolwe, ka eri niluonga ni Bop. Ma registration mare ka county en Bop Market. Bop Market no ema ne nitie jodongo moko manogolo loni mondo ger chiro ka eri mondo chake ni Bop. Bop ni ne en kama ne nitie ga bugni, ok ne en lo machal kaka to chal ni. By 1960s chien kocha nen erosion notimore kuonde gi ma buche mane kuonde gi machalo kaka wageng'wa kata kaka neno yadhe geng'wani. Kata kane wakwayo kwatindo mwaka 50 gi wiye ka koth chwe to ne wanyalo biro wadonje bwo buchego kama, of which nok wang'eyo ni gino nyilo nyalo diyowa. Koro kane watimo kamano to ne wabuoke bwo gigi ka koth ng'idho. Koro mano niluonge ni Bop. Now by 65 ka koro piny osechako biro ka oseyud loch, jodongo manokelo ka gieki ka osekelo chiro ka 65 koro nitie bas mane biro ga mwelo ka. Chon ne en Yang Chiu to noringe Lam ko yo maduong' ko chande kapok oket Lam e piny ni. Yang Chiu no ne en company ma jo China ne ni Kisumu mane tero ji nyaka Yoma kono nyaka Loka. Now ka Jaramogi nong'iewo kambi no nolok ni Lolwe. Pochola ko amwelo Bodi to chung Lolwe ka kurito ji. Samurito ji no iluongo jogo wacho ni kai koro wachako ni Lolwe. Ema loko nying mar Lolwe Market mondo bed ka eri. Nondike ni Lolwe Bus Service. Koro Lolwe Bus Service no kaka nokadho kani to gi higni machon go ne koro miyo duong' ka eri ni Lolwe. To proper name ne en Bop Market ema registered. Gweng', chiro kata center ni Malolwe humbe landore kod weche kata timbe mage. Humbwa landore atwa jo boda humbwa landore gi boda mware mboka ka jo Lolwe man kar kaeni. Humbwa landore ni Lolwe ka wan jo mabeyo kendo nyithindwa gilong' ok gikwel, gitiyo gichamo gi lochgi. Ko Lolwe ka wan gi talanta kabisa mar football, mar volleyball. Nyithindo gi tugo ga nyaka oko. Nyoche nyithindo moruga school ka odhi nyaka East Africa. Lolwe ka nochakore nolando nikech ne chiro achiel mane chuny piny ka ne onge moro machiegni kode. Kani wuok kata en Kombewa, Kaloka, Bodi. Joma chon go ne wayudo ka moko ne oseloso ga gik moko kaka cooperative societies mag chak ni golo ga e mier ka tikelo chiro ka to jo cooperative ma jodongo no ne supply chak nyaka Kombewa nyaka bar Korwa. To bende nitiere dongruok ma Lolwe osenyuolo ngima jodak makae. Dongruok ma Lolwe ka maneno ma kwa nyalo kwano muhimu en hospital manyo ger kani to gi skul bo miwa bo Lolwe ka secondary Oruga to gi mende maneno ka en dongruok maneno malung'o ahinya. To dongruok moko madang' aywag ni ber to kaneno malung'o ahinya. Koro Lolwe no miyo dok chien tinde kanyana ka bwana obenyo biro gero udi ka mabiro ka lande ma koji biro rent. Mane ber ma kwanya neno. Kana biro kana non ka udi mag Lolwe ka ne ute lum. Mano ko chako miergi. Koro chako neno mos ko chak gero udi mag mabati. Koro mabati ka koth chwe to koth goya ai buok tabete. Mano achiel kuom dongruok. Chon ne ngira changile maya munego. To sani an kod sitima sani makadiyo ni sik to liel to samod nego wang tino sim pile. Kaka sani kuna luel wadhi ta chak chon ke semango ya mudho. Dongruok manyalo neno gi sejegi e grofa ge ne onge, sani kore gi biro. Hospital ni bathe ka e machiegni, sikul be nie bathe ka, ma primary no nyuolo secondary be ni bathe kanyo. Ndara bende nyo county government omiyo wa lam kendo waringe mayom. Do ni poko chopo ka onego chope to se chake kendo dhi mbele. Wan gi skul malo ka eri maroro miluongo ni Oruga ne en skul machon manochakore 1948. Kani luonge gi nying moro ni Naki. To kane idwa timo registration e 1960s to noyudi ni Naki moro ni Nyakach. Ne gikawo nying got moro maduong' ka eri miluongo ni Oruga. Wan kod lope ma nyago gik moko kaka njugu, olayo, bel, goduma. Bang' kwano dongruoge achiel ariyo adek,
rem kod kwayo mage ma jodak malura ni godo. Mage gombo ni kokele alura ni malolwe, to lolwe biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Gimoro ambacho serikali okonywa go chiro ka lolwe, okelnwa taya to gicho bende ogerwa choche. Kisani kata wendo kubiro onge kumwatere wendo ni dhiye. Nikech choche midhiye onge. Wani chiro ka miluongo ni lolwe mwakro nyinge wuogoni. Wange kod pi ma watiyo godo chiro ka. Minyalo kunch wamodho. Mano sida ma wan godo. Lolwe insecurity rach. Keche dukni ok nya bedo mang'eny ka kalore gi nyithindo mobiro gi yore gi mayore. Mama mecho koro jodak oluor keto dukni ka. Koro shida ma wan godo, wan gi achiel wan gi insecurity. To gima kelo insecurity ni lack of tire. Chopo sa achiel minewa mane timo ohala e chiro kae wuok nikech gikoso light. Koro mane gima wanyalo kwayo mondo konywa godo. Onge gi pi e chiro kae, wachandre ne pi kabisa. Wawuotho distant mabor. Makata kaka wan jo ohala ni koro mondo iwe owandino kidhi manyo pi yudo ka tek kabisa. Nyithindo gi tugo maber mondo mi nyathi ng'ato tug from divisional level ma chop nyaka East Africa. To onge gimoro maber kata appreciation moro ma sirikal timonwa kwa niaba mar nyithindogi. Anyanyiso nyithindogi motivation. Omiyo wakwayo county government tafadhali ka giwinjowa gigernwa kata mana pi moro. Wapargo nyithindwa manodhi East Africa motugo maber momiyo wadwoko maber kaka jololwe. Lolwe ka iri dongruok to pod ni chien. To chiro ma wantie ni inyalo lore sasa nikech chono nogore piny ma ging'e jo kaunti ong'e wachne. Koro wakwayo gi kuom muolo ni ka giyie to gibi konynwa jopiny nikech kaka tibiro ka onge kama inyalo dhi konyorie ni idwaro choka. Nyakwaramo gimana kamano gikanye mwachopo godo giko matielo makawuono e chino ni mar ng'e gwengewa. Sani ka ilimo kata ka iwinjo nitie gweng' chiro kata center ma iluongo ni Lolwe mayudore e kaunti ma Kisumu e Iseme. To ing'eyo gima omiyo ne ochake ni Lolwe kendo kaka ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma, koro wakawo yweyo mogik kae to bang'eno waduogo gi weche tuke. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Ineno ka diel nindo, ok ochiem, kata de yiero chunga chunga eno ninda nina, mano diel matuo, no diel madwa sandan. Sama diek wuotho, diel en gima lelo. Masamo ko dhie pap kacho nego bed no ringo. Mago rude, ineno ka iyo dolore ni. Iwe kaka koro majacha. Ka iyo bet ni, iyo dolore ng'iyo piny. Then iwe ka ng'iyo piny mano koth rude, to ma iyo chung, mano go rude. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Na to kori winjo, kika winj kucha kuluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View Sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita.
to kendo gimoro amora ewi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Best Yawan. Hata kama leo sina, Mungu aweza ridhia. Mungu fundi vyote vilivyo vyako viwe vya kwangu, kumbe vya kwangu alishaniandikia. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Buka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii. Jotugo machon mag adhula mangi huma ya Afrika opako telo mar adhula ya Afrika CAF kuom chuny magisenyiso madwaro belo adhula ya Afrika. Ne gin moko kuom jogo manoyore draw mag tuke mag CAF Confederations CAF kaachiel gi CAF Champions League. Christopher Katongo mane en oloyo AFCON kane ogocho ne Zambia higa mar 2012 owacho ni draw makamano nyotimore yo mahuyanga ne timbe madonje group stage. Mane en jatugo mar Arsenal Alexander Song Bilong bende okwayo CAF mondo med timbe duto mijingo e yo mora mora manyalore kaka yo mar neno ni gimedo pesa michulo jotugo modonjo rang'iny mar group stage ka tukego bende ibiro nyis achiel kachiel e wang' jowi ne pinje duto kaka yo mar lando lony mar jotuk Afrika. Some small club, even the small club, if they go through, they can have money to develop the club, they can develop the structure. You know, when you have the facilities, more easy for you to try to build a good club. And then I'm happy because the African football is going through, is growing up, and that's very good now. Team mar Bayern Munich nolo PSG gonde 2-1 e tuke mag UEFA Champions League otieno mokalo. Gonde duto mag Bayern nologi Luis Diaz, kamano mar PSG nologi Joao Neves.